Wema Studio. Mziki taratibu na Godi Wodugenya pamoja na Sigosigo Angla guys ndani ya Wema Records. Uodali Godi anyona ngolo bero siepna awere uonyaka Okinyo Nyakambare mano Nyalawi Musna Omolo Katiba Ekasuku Rafaeli Salimia Mebo Musimbi Bob Juma mano Wodugenya Luhano kanyo Musna Swale Banjo muwinja wero jango magolo buore achomo nyakach agoro dala ni banjo muwinja wero jango magolo buore achomo nyakach agoro dala. Jared Nyabuti mano wuod Nyosuru Otieno wuoda uma ratego wuo nyakach wuoyi matimo kinda ratego anane moniga Otieno wuoda uma ratego wuo nyakach wuoyi matimo kinda ratego anane moniga Awiko Jakabunde mano Wema Records. Otieno wuo nyakach aluongi nade kiluongo thuondi ing'ama ber ratego ng'ama wacho to timo ani wuo nyakach ratego winja ywani ngolo ing'ama ber ng'ama wacho to timo. Queen Darling mano Nyamkamba Johnny Ominatieno Owete nigi to ema luongi godo ani wuo nyakach baba winje ka ywani ngolo Pius Omolo baba to mola luongi godo Paulo Shola ema luongi godo Nyimege nigi to ema sungi godo Owaga kinyi nyathigi Monica Juma aluonge waya Otieno wuo nyakach babi moro yaga mano wuod Zadok Obino mano japinje ariyo mano ja Kenya ja Switzerland. Unasalimia Beki mano nya Kakamega akiwa Siaya Hospital. Nyithindo mabeyo beyo ratego ni nyuolo ka mago mwanduni to ema sungi godo Zadok Omolo mana luongi godo Ae, baba Mudogo Kasuku ere Doshi ere mago nyithindi. Dickson Omolo mkubwa mano be nyathini. Yes. Nyakwar Liech Otieno nyakwar Obaso aweri nade aweri ka ng'ama misungu. Mazembe salimia Ajuma Delaru. Ani nyakwar Liech Otieno nyakwar Obaso asungi nade aweri ka misungu. Soja boy mano wuon bunde a soja mano wuod Seme salimia Kolowande. Yawuoyi moteno ratego to mako osiepe malong'o ani banyo luongo wuod Anyango jangoma. Victor Msafi salimia Quincy Nyaralego Siaya mago osiepe mabeyo. Ratego jomoteni mago osiepe mabeyo beyo to ema luongi godo Otieno baba wuo nyaka. E Mama Dorcas Nyaseme, salimia Mebu Musimbi. E Christopher Nyerere. OCS David Kombe, Banjo luongo nang'o. Principal John Masharia ema luongi godo. E Lucy Wangari, mano manager Jungles Village Bar and Restaurant, Kilifi. Ratego somo tije, chef marang'ongo, Switzerland, baba luongi e waya. E mano e wuon Jungle Village Bar and Restaurant e Kilifi. E telo chako ya ukambi marang'ongo e Lumurijo. E Mwalimu Katungu akiwa Kilifi. Jonyaka chube onaga nunyuolo thuondi miluongo dong wuoda nyango jangoma. Ratego nyuolo thuondi miwero dong wuoda lele godi asungo osiepna. Oguyo mano jakamolo aluonge hoya baba wuo nyaka. Wang'o nyango tich sire Ruth nyaji monyuongo ubeyonaga to an ating'onwa simbo. Michael Onunga e Jacob Piacha mano rafiki kamili aluonge hoya ujo malong'o misunge hoya. Madanji bere mita mago joma beyo to an Bob yohaya mano wuod Odundo. E Mark Topsy, e Luoman, Salimia Ogal wuon mogo e pamoja na Peter Oruto Jakano. Otieno wuo Nyakach, ani wuod Agoro, oriti baba ng'ado ngolo. Otieno wuo Nyakach, oriti to an ang'ado ngolo, baba wananere. E Papa Deniso Wujasega, salimia Papa Nyakwar Masiana. Atieno Nyakorando. Ani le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 . An achiel ariyo achiel ariyo moja mbili moja mbili oh iwero ratego ani iwero ratego niwero ratego ani wuo Nyakach naluongi nang'o ba ani wuo Nyakach wuo Nyakach twanga. Oh la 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 la. Ani Otieno baba ni ratega luongi nang'o ni Otieno baba ratega luongi nang'o. Osiep Dona Atieno nyaralege miluonge waya. Osiep Dona Atieno nyaralego miluonge ngolo. Osiep Profesa yoya ratega luongi nang'o. Osiep Martha Pondi Dr. Dr. Nyanjo Seme. Osiep Martha Pondi Dr. Dr. Nyanjo Seme. Nyonoga nyonoga ani nyonoga nyonoga. Achiel ariyo achiel ariyo iwero ratego ani wuo Nyakach. E biko wuod Uyoma Kagwa mano wadgo Mondi Gaba. Aratego mano timo printing mangula. Askovi e mano Nyakobura Arapudo. Ani kolo anda luonge banjo sani. Dagi wuod Ugenya ratega luonge banjo sani. Oluoch pola udi ratege manyone ngolo sani. E Masi Juliet nyathi Nyakach mosna milo love mako otieno small. MC Omari Nash iwacho ni e Innocent Steve wetu. Ay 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 baba wuoda nyanga nyona ngolo sani. Godi wuod Ugenya jangoma nyona ngolo sani. Banjo ero Nyakach dala Nyakach ulang'o ba. Ni banjo ero Nyakach dala Nyakach ulang'o. Nyangoma wuoda nyango godi anyona ngolo. Nyangoma wuoda nyango ni jangoma nyona ngolo. Hani wuoda lili sega sega biro. E doti nyagi Tom Koch mano wuod Nyayala. Ajaber nyar Barding mano. Nyakwar Ang'ayo.